nyiso nango jo rowere mano dhi kaja jomoko noting'o nyaka ranyisi mano mar mes makata kamano ja speaker mar od bura mamalo wacho ni mano ken mes mar adiera ni mano ne mana dummy mes. Is okay. Mokwongo adwa wacho gima wacho ni kaluwore gi gima ne president otimo no duoko finance bill e bunge koro that recess nyaka gibed record. Nwach kok gibedo record mandalo 21 orumo, then it means ni oketo in an awkward position because it automatically becomes law. So nyaka gibed recalled from recess mondo gibi. Kora again, it is just a matter of time. Maybe by next week, even by today, maybe gibro bedo recalled. To coat of arms kata ka onge pod inyalo los moro. Ogin gik miloso. To kana be ni mes itself emano kwal pod nyaka kela mes moro kena requirement mar bunge. But the parliament ketho parliament ingena wijo ka jomoko wacho ni demonstration was peaceful. Nyalego no wacho maber ni gini nchane wach mar finance bill marowere no bire wach mar finance bill to nere ni jonjore moko koro kendo chako donje gi interest gi moko mopogre gi gima ne bedo discussed. Now the storm bunge kata the state house kaka ne jiwacho cha, it's somehow like ichalo ngama dwa overthrow a government through other means. Again, one, we are in a democracy. Kidwari ambo president to you vote him. Either inyatimo vote of no confidence or inyalo rite mondo take his time. But the moment me walk near this storm state house mondo riembe kati di bunge and gima amount simply to treason. And kupo nitho because gima jo siasa mang'eny timo, they don't care. Kane nyithindi kane adaher mondo ne ja siasa mora naneno koro kot gini gokinyi e debate naneno jaluo moro ma jaluo Willis Jasafina na jo ka Willis wacho ni jodhi daher kabisa ni Willis obed number 1 in that list. Hotel mbele odonj state house. Iwinjo because let me tell you, you cannot do that. Ayadwa ni also okay. Makama kaparono gi kanye mar ariyo no mar mondo mi wadhi e county ma Kisumu watudre ko jafambo marwa Millicent Adhiambo ka intiere Kisumu. Yaore Millicent Adhiambo ka intiere Kisumu e county ka intiere county ma Kisumu kinyi makawuono inyalo nyiso ni gisani intiere kanye to chal mar lwasi e boma ma Kisumu nitiere nade kawuono ahinya nyate kinde mar rowere no wacho ni pod gibiro bedo ka gidhi e ng'anyo ma